Machiegni nyakuram gajuang jaloko marwa en Belinda Phillips nyingalidia Okeyo. Wachok kod mago mag siasa kama ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga okoni ODM gi UDA osechuogo kweth mar jolony madhi telo e twak mar bedo gi manifesto makanyakla makoro gidhi gode campaign ne yiero 2027. Oburu mano oten gi jakom ODM Gladys Wanga olose skul primar makanyadhi ange kar chungod bura makarachuonyo. E nyasi mar alam giduoko erokamano ne jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda. Jafomara Halebich chako chendo maro imore. Gai mar ODM Dr. Oburu Oginga mane loso e skul primar makanyadhi ange kar chungod bura makarachuonyo. E nyasi mar alam giduoko erokamano ne jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda. Okoni wang'ni duond bura mar ODM biro bedo kod duol e sirikal mokoni gidhi chuo kod duond bura mar UDA yiero mabiro. Oburu wacho ni ODM kod duond bura mar UDA osechugo komiti moting'o jolony madhiro twak e kindgi kod duond bura mar UDA makoro biro miyo gi teko mar timo campaign makanyakla motelo ne yiero maduong' mibagi pacho ka 2027. Kendo wang'ene kwa dhi e 2027 ok wachungo presidential candidate. Kwa wachungo presidential candidate to nyocha wawinjre ni mbele kacha wadhi support President Ruto for 2 terms. Right now, we are already in a stage where we have formed a team, a technical team, which is negotiating on policies of both UDA and ODM, and we are soon going to come out with a manifesto which we shall use to campaign. Dr. Oburu bende gi kindeno ne okoni oganda luo mondo ne okambulo karombgi ka okoni mane madhe miyo duond bura mar ODM bedo kod teko e sirikal magidhi chugo higa manyien ma ok bedo jokwecho e sirikal. Gimed kawo kura nikech ung'eyo ni kumutero wa malo cha uluonga ni party leader. To party leader to ing'ene wanie e sirikal miluongo ni broad based government. Ruto jasiasa doko bihera kaka nyako. Oburu nago koda mbaka kan be an gi gima kele mesa. Ka jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga bende owuok tung' mosuo gi kweth mar Linda Mwananchi mane okoni dwaro margi en mana kelo pogruok e duond bura mar ODM kod piny luo kama ne okoni oginyal yie mondo oganda luo pogre. Unte ung'eni Linda cha party leader ma de facto gi jijua ma ji te ong'eyo Kenya te mangima ok en Sifuna ok gin te giwacho ni mimi ni ng'awa. Koro wandang wadonjo yuma cha adier ni wanego party wani wadhi donje gima wakia. Jodala wayua uru aerial malo kabisa. Wayua uru aerial malo kabisa. Nikech gimokel kae en ni mondo neg chama mar ODM mondo pogo ganda luo. Kose pogwa to moko koro dhi kocha, moko koro dhi koni. Moko kuom jood bura mag ODM mano yore kinde nyasi makamano bende ne okoni duond bura ok nyal wuok e sirikal kendo gidhi nyime gi siro jatend piny William Ruto mondo bi oyiere kendo tielo mar ariyo higa manyien. Lakini William Ruto bado alitushinda tukiwa na Uhuru Kenyatta. Nimeona kwa gazeti Uhuru Kenyatta ameitisha mkutano wa Azimio hii wiki inayokuja. Anataka kuleta wale akina Sifuna, Kinorengo, akina Karoli ati warudi tena kwa Azimio. Sisi hapa kama Wajaluo tunasema Okwanyal dokenak dirio. Mr. Speaker, sir, you must know that Homa Bay County is in Bunge. We shall soldier on with the support of my predecessor. I have worked in harmony with the political leaders. I've had no fight with any political leader. I have no space for any fight. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto dok network ma ochano mondo mi jo Kenya bed godo mar rango lek